Ni wadonjo gi helicopter ne en gima ber kik poni ni gombo helicopter no. Kata kamano, kwaingo higa mar ariyo, wabro manyo ni nafas. Kata kamano, aparo ni wadwa nyiso nyadhi moganda Luo thoro bedo godo. Kata kamano, kane wadonjo, ne nitiere geno mane ni malo, wadendo ni expectation. Koro ne wan kod ting' mapek ahinya mar ng'eyo ni to be wadhi chopo kare dwaro mar jogi. Tawacho ni adwa go erokamano ne team wasebedo go. Ok wang'eny ahinya, to kata kamano giluongo ni wanajituma. Gin joma iyudo ka ng'ato timo Joma kata rikni, girikni to ok to ok girikni. Bas. Gitemo. Koro ineno kaka Owenga ne nie pap, gino ok oyot ahinya. Samoro igoye to en bo goyi, to ang' at the end of the day ineno ni ibedo gi duoko makare. Koro adwa wacho ni wasebedo gi team makare kendo osebedo ng'wech. Nitiere jowa mosebedo kodwa, Mary Weya. Kata kichiewa ei otieno tabo nyisi ni Engineer Lazaro Kanyambo ka ang' ne bed e chenro. Ang' nanyisi ni Otieno Nyawadi. Ang' nanyisi ni Sarah Singa, Kaya Sindo. Gisebedo kanyo ma kata onge gima dhi mbele to gintiere kanyo kendo ginyisi ni an asedonjo. Wadwa go erokamano nyikwa Ramogi nikech usebedo kodwa kendo ok usayowa kendwa seke sa asaya mwabiro ka to usebedo kodwa. Mano osemiyowa jip kendo mar dhi mbele kendo mar medo tiyo matek. Ang'e ni be dhi be isedhi e pap, isewuoyo gi josiasa gi, giwacho ni nang'o, to ang'o mosetimore ni mineno ka ber mogik, to ang'o manohinyo chunyi? Nikech ing'e ni kuonde mwatiye gi weche ng'eny. Samoro inyalo dhi go mbaka gi nyathi moro matuo kamoro, gino hinyo chunyi kaka dhano. Koro kata obedo ni ikele kaka report, to nitie kaka ohinyi. Ang'o mosehinyo chunyi mogik, to ang'o ma be osemori e kuonde misewuothego eko? Anyalo wacho ni gik manyalo hinyo chuny to nitiere, to gimoro amora ma hinyo chuny nyaka bed gi suluhisho pile. To nitiere gimoro madwa wacho ne moko kuom oganda. Aparo ni en seche ma bende koro winjo, wang'eyo ni jogo wan bende wan dhano. Seche mwabiro e wang' jowi no, wan bende wan mana gi wan mana dhano, ok wan kompyuta. Seche ma wach moro owuok, wan wanyisi gimotimore. Koro kichako ndiko weche moko ma ok ber ne ng'ama onyisi gimotimore, taparo ni owinjo bed ni wabedo kod horuok kaka oganda Luo. Ang'e ni wan ga jok madhi matek e weche te, wadhi matek. Kata ka dwa nyisi wach moro tanyisi go matek. To nakoni ni wahore kendo miwa thuolo seche mwanyisi no wanyisi mana mano motimore. Adwa go erokamano josiasa wa, giserwako Ramogi TV kendo kata waluongo gi e set koni, gibiro kendo giwuo gi jopiny. Gipuoyo ahinya, ahinya ndalo campaigns ne gimor ka giwacho ni koro ji nyalo winjo agenda maggi. Wadhi nyaka e campaigns maggi, an adhi nyaka Kajiado, adhi nyaka Nyeri, nwawuotho, nwadhi nyaka e gwenge ma Kaluo bende. Ka bende wadwaro mondo wayud pachgi, ne gipuoyo ahinya kendo ne girwakowa kod mor. Apano mano en erokamano maduong' ne oganda wa mago mag josiasa. In, bola miwachono to en gima lich, bedo ng'ama obolore. Sani ka koro ichopo Kisumu to ang'e ni iluongi ni women rep. Kata idwa ni iyuk Pok jamna. achopo. Wachno isebedo kitimo nade nikech ing'e ni koro ji ong'eyi. Chon ne ok ging'eyi ahinya to oganda koro ong'eyi to giparo ni samoro jomoko paro ni ing'e ni kaka gineni ne kaka in be inenogi. Koro ng'ato biro abira koseluongo nyingi te. Lydia Okeyo idhi nade? Isebedo kitimo nade seche ma kamano nikech samoro buok moro be inyalo bedo go nikech ok ing'eyo ni pach ng'ama biro iri no Chal nade. chalo nade. Kaka mokwongo in kaka ng'ama nyako. Wat ing'e ni kata warom kata gi ji kanyo to wanana sawa Ken Muga kaendi ok oluor. Kata rom mana gi jo boda boda 20. To in kaka ng'ama nyako isebedo kitimo nang'o? Mondo Aparo mi ni kik ji ne ka gima ok ibolori to luoro bende kik bed ni ibet abeta kanyo ma gimoro marach nyalo timore. Mano en gima ahinya to jofwamb weche ma mine kata ma nyiri thoro kadhoe. To gima adwa wacho ni ma ok en mokwongo. Ne antiere e wang' jowi machielo, kata kamano ne ok en mar oganda Luo. Koro nokopoya ahinya, naseng'eyo kaka anyalo dhi. To bende dhano en dhano, dhano gin dhano kaka wan. Kiromo kodgi mosgi kendo iwuo kodgi maber, gin bende gimoro amora mar neno ni kare en ga adieri ni ng'ani en ga dhano, ok en ga mana thapki kata moro Nitie joma paro ni in thapki. Moro ma ya India okelnwa kanyo ni kata ma en figa moro mogor. Golo ni kare ng'ani en adier en dhano. Koro ayudo ka oganda wa githoro ok gin joma ok Ok giricho. E jowa onge ok aseneno pok an pok aromo gi paro moro ma ombachni. E kata kamano gitemo jowa. Thothne ineno ka gimoro amora nikech gineno ka magi en gin jowa giwacho dholuo kendo wabedo ni wawacho dholuo to wantiere Nairobi kano moro gi mokalo. Koro dak wa sani nyithindo loro ket nyathi one Ramogi sama ong'e dholuo maber kata kizungu kiketego piny to koro bo wache e yo makare nikech isemiye msingi makare mar dholuo. Lydia, ka koro watieko ang'e ni koro nyaka idhi ikri ne chenro ma biro saa 3 kanyo mar miyowa weche manyien. Ang'o ma dising ne jopiny? Nikech kawuono to duol kaendi wago mana mbaka kaka joka ng'ato. Ang'o mwasetimo maber, ang'o mwasetimo marach? Ang'o ma dising ne jopiny kaka koro in achiel kuom jolendo ka wadhi mbele wasetieko higa achiel? Ang'o singo mari en ang'o? Aparo ni katieko adwa singo ni wabro temo mwanyalo maneno ni wakelo ni wechegi kaka in fact wadwaro goyo ng'ala mamalo moloyo. Wadwa jituma kaka nasewacho, wadwa orore owuon kendo wati matek mondo mi watem kelo ni wechegi moloyo kaka wasebedo kwakelo, nikech sir mumiyowa miyo wan be wiwa kuot. Wawinjo ka gima koro wan gi gopu, waneno ka gima koro umiyowa koro tich mar manyo kendo wang'i chenro moko mang'eny. Ka be inya neno ka wakelo chenro manyien mar ohala gi mwandu, en chenro bende kok otieko dwe achiel, en chenro mwageto mondo wanyisi nyakwar Ramogi Ajwang' iparo ni joluo kia timo ohala. Wan gi yie ni joluo nitiere matimo ohala kendo wamanyo joluo matimo ohala. En gima kiwinjo to in be inyalo yude konyruok. Omiyo wamedo mana singo ni ber, ber kendo ber. Erokamano Lydia, abiro weyi mondo idhi go mpango gi mar chenro mabiro mar saa 3. Koro wadhi thuolo yweyo moro mano matin. Kwaduogo to wadhi mbele gi chenro marwa mar duol joka ma kawuono wago mana mbaka kaka joka ng'ato. Wadwa yieni mondo mi igonwa simu 0 1 1 0 1 5 0 0 9 2. Kizungu bang'e ni omite, koro wewa aduoye gi kizungu 0110150092. Gonuru simu mondo unyiswa ni ang'o museneno mwatimo maber, ang'o museneno mwatimo marach, to kwadhi mbele kaendi ang'o mudwa ni mondo waloki. Okamano, anto nyinga Trevor Ombija, janding' opanga jonyakach dendo nombija taya, nyakwar guok kocha pesa. Kwaduogo kae, wago mbaka gi Ken Muga, ma en jachan weche. Diana Olonde be biro bedo kaendi, en jachan picha, ok ujanene ga ahinya, to kawuono biro nyisou ni seche mopango pichago, ang'o madhi e pache, to ang'o miyo oketo picha ma kama mopogore gi machielo. Walter Nyambaga bende nitiere ka, en to ong'eye kaka reporter mosedhi gi weche mar josiasa. Adwa penje ni ka koro ochopo ni koro nyaka osee jakom, to ng'e ni jopiny neno. Boseye gi chir adier, koso oseye to olidho, okamano. Opando. Opando gini. Wanere bang' dakika moko matin.